To kar kako okil achiedh nade ni ka midhiero ni kanye bende iparo ni kako gai mar doho kome nitiere nyakonchiel moninde ma ok en nyakor jopiny koso achiedh nade maduong' yudore kanye? Adier mantiere en ni kata conferences gi seche mipango gi onego bed ni en kaka jatelo mar doho gigi eki en emo approve gi. Onge kaka onyalo approve ni mondo courts gi tetete ok dhi bedo to ng'e maber ni jopiny dwaro haki. Kasto kendo kata king'iyo gi wach machielo mane Ahmed Nasir wuoye, owacho ni nitiere pesa monego bed ni World Bank golo, to pesa ni gik mopang tim kode ok gin gik ma priorities ne jopiny. Gimomiyo wan gi gine jang'ad bura kata mana magistrate ma odiochieng' achiel en gi cases 196 en nikech wan gi inefficiency, ok ging'eny moromo gi population mar jopiny, gitin. Kwang'iyo magistrates gi judges mantiere gitin moingo kaka jopiny dwaro. Koro ere tiende mondo iwach ni pesa gi pod idwa dhi gerne godo judges ute gi magidake sana mag jo Supreme Court, ot magine magidhi winjo godo maber, ka seche gi to pesa ni nyalo mede e msara ka mondo ichak imed jong'ad bura makoro wadhi wabedo gi magistrates mang'eny ma namba mar files ma ng'ato ka ng'ato tiyo godo koro dok piny. Koro ineno ka ma en mana lack of priorities ma wabedo godo e telo mar doho ka.